Hatutaki ubaguzi. Tunataka tuunganishe Kenya iwe Kenya moja. Watu wa Kisumu, mimi nawauliza, munasema tuungane ama tutengane? Jatend piny William Ruto omole boma ma Kisumo e chenro mar sidho jopuonjre ma mbalariany ma Uzima ka bang'e to biro romo gi jopiny e alwora ma Kondele. Tunatarajia kwamba kuanzia Alhamisi wiki ijayo shughuli hiyo itakuwa imekamilika, na hii itakuwa imesaidia kuongeza kiwango cha umeme ambao unahitajika katika kaunti yetu hii. KETRACO ochako chenro mar keyo stima e gwenge ma Kaluo kokalo e laini manyien mar keyo stima mawuok Sondu, Ndhiwa nyaka Awendo. Lemo mane waketo mondo wagone Nyasaye erokamano kuom kaka osebet kodwa, to kendo waket dwachwa kod gigewa duto ne Nyasaye mondo konywa. Nasese kaunti ma Siaya Obagalam e kinde magikore ne chako ng'anyo machielo ka gisundo piny owacho mondo rang lwasi margi mar tich. Machiegni weche manyien makagi kacha, nyinga Milton Ochieng. Jatend piny William Ruto osingo matieko chenro duto mag dongruok mowinjore otim e kaunti ma Kisumo kama oting'o gero udi ma nengogi oyueyo, apeyni e kind mamoko. Koloso gi jopiny e alwora ma Kondele, Ruto nomedo jiwo jopiny kod jotelo mondo were gi weche mag athue kendo gine ni dongruok obedo ne jo Kenya duto. Tutabadilisha na miradi na mipango ya maendeleo. Na vile tulikubaliana na baba, nyinyi mnajua, baba Raila Amolo Odinga amepigania umoja ya Wakenya, amepigania haki ya Wakenya wote, na ndio tulikubaliana na yeye. Siasa ya ukabila na chuki na ubaguzi tutafunga nje, tutawaunganisha Wakenya wote. Na ndio sababu hiyo tukatengeneza serikali ya broad base ambayo inajumuisha Wakenya wote, ambayo inaunganisha jamii zote za Kenya. Leo katika taifa letu la Kenya kuna affordable housing in our 47 counties. Kuna mambo ya markets in our 47 counties. Kuna maneno ya universal health coverage in our 47 counties. Kwa sababu tunataka usawa, hatutaki ubaguzi. Tunataka tuunganishe Kenya iwe Kenya moja. Puonjore duto mowinjore donjie grade mar 10 biro bedo kosedonjo. Kaluwore gogamba chal ma kamano timore tok chik manochiw kod jatend piny William Ruto juma mokalo ni jopuonjrego duto mondo dhi e skul kata obedo ni pod gionge gigo duto mowinjore gidonj godo. Ogamba ne lose kinde nyasi mar sidho jopuonjre ogudu e mbalariany ma Uzima mantiere Kisumu. Your Excellency, allow me to thank you for the directive that you gave last week on the basis of ensuring that all our students in grade 9 transition to grade 10 without necessarily having the fees required or having uniforms. Due to that directive, we have been able to move our admissions from 92% last week to 98% yesterday, and we intend to move to the 100% transition policy as provided in our government policies by the end of today. I want to take this opportunity to urge all the principals to admit the students that are remaining, and we've also instructed our field officers to collect the data. 3 of the constitution is done. Lal mar teko stima e kinde ka kinde e gwenge mag Nyanza kod alwora mare geno nitiere ni koro dhi rumo bang' sirikal ya wayanga laini mar keyo teko stima ma Sondu kaluwo Ndhiwa nyaka Awendo kendo ma otim gi kambi mar KETRACO. Chenro no mong'ere kaka Sondu Ndhiwa Awendo Transmission Project en chenro maduong' mane KETRACO chako gi dwaro mar neno ni jodak ma alwora ma Nyanza oyudo stima yo makare gi bero chumi ma alwora no kokalo ohala mitimo gi stima. Lain mani koda teko mathoth no ero koro osechako tich ayanga bang' KETRACO yawe mondo mi ochak keyo teko mar mach. Kowuok Sondu to donjo e substation ma Ongeng e kar chung' od bura ma Ndhiwa nyaka Awendo e kaunti ma Migori. Jumbe wetu ni huu kwamba kufikia mnamo Alhamisi wiki ijayo tarehe 29
mwezi wa Januari, tutakuwa tumeregesha nguvu za umeme katika ambao umeme ambao unatoka kule Sondu kuelekea Ndhiwa. Kwa hivyo ile line ambayo ilikuwa imetengenezwa na bado ilikuwa haijawekwa zile nguvu za umeme, tunatarajia kwamba kuanzia Alhamisi wiki ijayo shughuli hiyo itakuwa imekamilika, na hii itakuwa imesaidia kuongeza kiwango cha umeme ambao unahitajika katika kaunti yetu hii. Nases Matie bo sirikan kaunti ma Siaya Obagala makende kagi kwayo mondo midwaro margi owinji kaluwore kod achiedh nade makoni gi kocha magisebedo kagi kadhe alama kama gitimo e kinde magiikore mar bago ng'anyo margi. Nyasi mar alama kama manobagi kod riwruok mochung'ne Nases e pacho Kanan bade ma Siaya nokelo kanyakla Nases matiyo osiptende mag piny owacho kaachiel kod mag ji giwegi e kauntino. Jatend riwruok mar Nan kaachiel kod jodolo manoyware alama kamano okwayo mondo mi piny owacho mi maino chal mar jotije mage chutho to mago manie sekta mathieth. Kawuono ne wan kod alam mar Nases ma Siaya. En lemo mane waketo mondo wagone Nyasaye erokamano kuom kaka osebet kodwa, to kendo waket dwachwa kod gigewa duto ne Nyasaye mondo okonywa. Wang'eyo maber ni nitie issues mwasebedogo gi employer marwa, mano county government ma Siaya. Nitie gik ma pod wan e court mapok obed otieki. To bende wang'eyo ni union wa national office osebuogo luongo ng'anyo mar Nases Kenya te. To wakwayo employer marwa, mano county government of Siaya, mondo yie oketie tim winjruok mane wasebedogo. Today I'm very much delighted to be here to join the nurses, especially their union, in celebrating their annual day. Today our focus is enhancing the quality of services of nursing in our hospitals, knowing very well that life is the best gift, and we must do everything in life to nurture the gift of life. Machon ma kambi Regoniang Masoni manoriembie tich bang' kambi Masoni ketie lwet ji giwegi dhi nyime kod ng'anyo mandala biriyo e kambi sukari Masoni ka gidwaro mondo mi piny owacho chul gi gopegi duto. Jotijegi manotelnegi kod jalup jagoro maduong' mar riwruok mar jopur mong'ere kaka Kenya Sugarcane Farmers and Allied Workers Union Jared Odhiambo oramo ni gibiro dhi nyime gi ng'anyo nyaka chieng' piny owacho migi chudo magi. Odhiambo wacho ni jotije machon ma kambi sukari Masoni maromo 520 mane ochungi e tich kod tend kambi manyien sani odak matek nikech piny owacho odagi chulo gi gopegi. Gigo mosebedo katimre chakre ne kambi gi kawo mondo mi investors. Government nomiyo kembe gi investors ka jotich to pok gichulo pesa gi moro amora. Jatich bandho pesa moromo 12 billion koriwo arrears mapok ochulgi kaachiel gi pesa manonego chulgi manonego bed ni chulogi ka giwuok. And samwachung' kani nitie jotich mokalo 200 mane ok onwang'o thuolo mondo dhi mbele gi tich. Jotich gi chakre dwe mar 10 nyaka kawuono onge gima osechulgi. Nyithindo gin ge udi mondo sewe moko, nyithindo moko koro lokre chokora nokwanyo chuma eka giduoge ot mondo kele gimoro minyalo cham. Apisa mag duol mochune kedo gi yedhe mamero ji Nakada omako achije moko 5 mitudo gi wach loko hand kong'o kaachiel kod yedhe ma ok opuodhi e alwora ma Kongowea e kar chung' od bura ma Nyali Mombasa. E apedhano manotim e bwo arita mager mar obila, moko kuom achijeno otudi gi ketho mar loko hand kong'o e kuonde mokiewo gi skul kendo maonge kod lesen moyiedhi mayienegi loko alano. Apedhano timore seche ma duolno ma Nakada oseyango ni kong'o, ndawa kaachiel kod yedhe ma ok opuodhi osebed kiuso e pacho ka gino ma kidek rocho ngima oganda mathoth matiyo kode. Naona kama zinafanana.
Fanikiwa kuwashika washukiwa 4 ambao walikuwa wanauza sigara na madawa za prescription kwa wananchi. In addition to that, tumeshika mfanyabiashara mmoja ambaye alikuwa anauza pombe gushi. Hapa nyuma ndio nyumba yake iko, na mkiona anapakana na shule. Unajua sheria inasema mtu hafai kufanya vitu kama hizi karibu na shule. Tutamchukulia hatua, na ningependa kuwasihi wananchi, mkiona jambo kama hili linafanyika katika maeneo yenu, tafadhali mtujulishe. Sisi kama nakada tunaweza kufahamisha asasi za usalama kuhusu hicho kitendo, na ningeomba pia mtuandame katika mitandao za kijamii ambapo tunahamasisha wananchi kuhusu athari za utumizi mbaya wa pombe na mihadarati. We feel like we are not the little that we have, we are capable of buying. That's why we have got this kind of wine and spirits. So gedo mar kambi gas midendo ni Taifa Gas madhi nyime Dongo Kundu Special Economic Zone says e kaunti ma Mombasa osechope kwanda tamalo 80 kendo geno no dhi rumo e thuolo mar dweche 2 mabiro. Mairien kaluwore gi jatend migawo mar ohala Lee Kinyanjui makoni kambi no biro medo tan 300 mag gas e pachoka, gino mabiro chiwo thuolo ne piny Kenya bedo gi gas moromo kendo uso mamoko nyaka pinje malibamba. Olero ni mano en achiel kuom agenda mag piny owacho mageto duoko chien wach tiyo gi makaa kod yien manyayo wach mar rocho alwora e yor ng'ado yiende to kod rocho ngima jogo matiyo kod makaa gi yien nikech iro. Here at Taifa Gas, we visited here about a year ago, and they were at the foundation level. But we are happy to note that today we see commendable progress, and in the next 2 months, by around April or March there, we expect that they will be complete, and that Kenya will be able to have an additional 30,000 metric ton capacity here, making it not just a distribution for the country, but also for the entire region, including the countries that are around us. This Dongo Kundu Special Economic Zone is one of the flagships of President William Ruto's government. We are also incentivizing some of the investors to give us infrastructure. You've already seen what's happening at the port, where the berth is being constructed. Those kind of investment is what we are attracting, what we are trying to encourage, so that they can provide supportive and necessary infrastructure for ease of movement of goods and to do what they are good at. The incentives, I would say, are some of the best in the continent. There could only be 1 or 2 countries that are more or less, could be higher, but more or less the same as Kenya. Jagoro maduong' mar kamati